Miyo moro ma chi liel mawuok e gwenge mag Karateng' e Kisumu West Sub-County nonyiso mor mare bang' kane ogerne ot kod riwruok mar Umoja Foundation. Riwruok mar Umoja Foundation ne ochaki higa mar 2007 kendo osegero ute maromo 60 ne mond liete kaachiel kod jogo maonge nyalo. Ruth Okumu mane jaode otho higa mar 2000 osebedo ka onge kod ot maber kendo ne opako mokalo Umoja Foundation kuom pare kendo gerone ot. Bende ne opako mokalo Umoja Foundation kuom kawo ting' mar nyithinde auchiel kaachiel kod gero ne ot. Ma e kaka ne oloso. Nyinga Ruth Okumu. Nyinga Ruth Okumu. Wuon parwa nowewa higa mar 2000. Koro nyaka nowewa kanyo, ok asebedo gi ok asebedo gi ginene ok asebedo gi chung' maber. Asebedo gi chandruok mang'eny mar ot. Koth kendo ne goya e ot, ma ka koth chwe ka en dwe mar ang'wen ka koth chwe to adhi lawo nindo gi nyithindo. To ka koth odok chien ka koth chwe, sama koth biro to awinjo malit ahinya kendo anyalo choko nyithindo e chuny kitanda kabedo go kamoro achiel. Koro ka gi kawuononi, odiochiengni, odiochieng' mane jo Umoja, agone Umoja erokamano mokwongo. Kane adonjo e Umoja, akwongo agone Umoja erokamano nikech Umoja nokawo ting' puonjona nyithindo. Umoja otimo maber ochako gerona nyaka ot. Amedo gone Umoja erokamano. Mara Plista Adhiambo Mango. To Dada mukonyo ni en nyieka. To ago erokamano maduong' kendo Nyasaye ema amedo gone erokamano nikech nyieka ni osethagore. Adieri odak marach to osedak higni mang'eny marach to hera mar Nyasaye momiyo jo Umoja oneno mogero ne ot, erokamano ema waduoko. Ah, gi chutho en ni higa ka higa kawuotho tang'iyo ni ere nyithindo man gi udi mok ni kare nikech kowe somo mondo nyathi osom maber nyaka obed ni odak kama ber, nyaka obed ni odak e ot maber ma koth ok goye kata maonge chandruok mamoro. Koro nikech mano e higa ni kende nyocha an gi nyithindo 20 madwa udi. E nyithindo 20 madwa udi gi kochope ma koro asegero udi ang'wen kendo wik manyien adhi chako mar abich mak mana ni 15 madongo be nie udi maricho kabisa. Koro dagomb mana kwayo well wisher moro amora mohero konyo e yore mag gero ot mondo okonya nikech budget nawacho nanya gero abich kende e higa to kata kamano ji 15 modong' e wi 20 gi be pod ni marach kabisa kabisa.